mano kore sa mar buch jopiny luong jatelo maro men Easter Achieng Kech mane director mar Kefeado en mano Kenya Female Advisory Organization ene dara ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Easter. En wach mar chan ni kende mamiyo ratiro mar nyathi ma nyako irocho koso nitiere weche mang'eny ma kelo wachni? Erokamano. Wach mar chan to nitiere to warango kaka ipuonjo nyithindo manyiri e rito ngimagi bende nitie. Nikech adwa chako kaka chon gi anyuola ne wantiere gi gimoro maniluongo ni siwinde mane ntiere kaka ni ipuonjo nyiri kaka ginyalo ritore an kaka ginyalo yudo gik moko mopogore opogore. Koro puonjono ne ntiere chon. To sani wayudo ka waonge gi kuonde mang'eny monyalo go twak gi mbaka gi nyithindo manyiri gi nyaka jowuoyi bende ma gintiere go e duol kuma ne wago ga mbaka gi yowuoyi. Koro iyudo ka chandruok ma nyiri ntiere go nikech bende waketo gik mang'eny ma yudo kata ni ka idwa mondo ing'e gimbo kaka dendi nyalo rito dendi onge. Anda kwede be ntiere kuonde mang'eny kata kidhi e osiptal kuma okete e chan monego bed ni yudo gimiluongo gi dho ngere ni Sexual Reproductive Health Services. Mago gik monego yude e od thieth. Tiyudo kata ka od thieth kanyo bende ntiere jok mantiere kaka nyalo duoko wach ni jonyuol ni. Koro iyudo ni gimiluongo ni kuma rawera nyalo dhiye pod tin especially e gweng'. Koro mago e shida mwabet go ma ok wanyal yudo e gin. Kawuono ne warango ni triple threat ni en gik moko adek apart from mana yudo ich kapok ipango an ka in ng'ama tin moko chan. Tiere wach gender based violence ma nyako moro bende owacho ni jok moko ka iwuotho to ng'ato ng'isi gik moko mopogore opogore, obed ng'ama duong', obed matin, obed e alwora ni, obed e yot, nikech moko bende oyud ni e yot kae e alwora e dala kae bende yudo ni gimiluongo gi dho ngere ni incest be ng'eny. And then tiere bende threat mar adek en wach yudo tuo mar ayaki kapod ng'ato tin. Koro gigi kwarango gigi en chan ma nyaka wach to inyalo puonj ji mondo waking gigi. To puonj ni mondo waking gigi thuolo ma wanyalo yudo mondo wayud kaka wanyalo kingo gigi ema samoro chuok ama onge e mier. To Easter ben chan no kende gi puonj miwacho koso nyaka migi bende oteku mar timo gik moko? Nikech nitiere nyathi ma nyako ma wuoyo gi Judith to wacho ni wach mar sanitary pads ni kende nyalo miyo nyathi ma nyako koro dhi manyo ir ng'at ma nyalo rocho ratiche. Kata ka ipuonjo gi kamano, dong nyaka bende migi oteku mar ni ginyalo nyiewo gik ma gimbe gidwaro ma ok idhi ir ng'at machielo. Mano tadiera to wacho ni kata kawuono e low Lake Region Economic Block ne wan gi celebration mar International Day of the Girl Child Kericho. To gimo wach ni jonyuol ama jorit obolo nyithindo nikech tij pads ka nyathi wawach ni jok matindo adolescent chakre ka higni 9. Sama nyathi chako higni 9 mineno ka nyathi koro bedo nyathi ma koro obedo ni odongo mochako bedo ma sexual maturation stage modonjo adolescence. Janyuol nego bed ni en bong'eyo ni gigi dhi yud kanye ama en jarit ma en nyathine. To ayudo ka jonyuol gi jorit bende wacho ni gibe gidhien ma gigo nyithindo gi nego rang kendgi. Mano nyiso ni jonyuol gi jorit bende obolo gimonego gitim e udi. Gin wayudo ka nyithindo bende chandre malich ka gidhi manyo gigi oko. Gin iyudo ka gimanyo kuom jo boda boda. Samoro bende sirkal be nowacho ni dhi miyo nyithindo to miyi pad achiel to e odu bende dhier ng'eny. Maka omiyi pad achiel ni nyaka iti kode gi janyuol ni ama jarit mari. Koro gik machal kamago mwayudo kelo chochni. Nikech gik manego nyithindo kikadhie kadho nikech jok monego kel chike gi gik marito ratiro mar nyithindo gi ok tim gik monego gitim e ot, ok gitim
serikal bende tie gi chochni moko matin mag gigi ok chopo e skul kaka nego gichop and kuonde mopogore opogore kaka ginyalo yudo puonj kaka ginyalo ritore bende ok pod koyangre maber kabisa. Ko e gin pod wayudo chochni mang'eny kabisa and gini nenre e atama malo mano yang kawuono from the Department of Health. Again, wayudo ka triple threat ni duong kabisa kuom jok matindo. To Easter chan ni momedore no jonyuol koso jonyuol ema koro tinde bolo mana nyithindgi nikech ndalo machon mag gik manok iwinj ka timore. En chan ne momedore ahinya ne jonyuol bende makoro gimbe manyo magimanyo ni emomiyo koro ginyal puonjo nyithindo namba 1 mich bok ginyal miyo nyithindo pesa maginyiewo go gik moko koso ang'o matimore ka. Jonyuol bende gi jorit bende bolo gik monego gitim. To bende wayudo ka jonyuol moko kaka gimbende ne gidongo. Gimbe giparo ni kaka ne gidongo e kaka nego gipidh nyithindo ame kaka girit nyithindo. Nikech ne gidongo kuma imbende ni nyisi ni dhi many. Nikech an ok anyal, ambe achandora. Koro en kaka paro marwa kaka wan ei ot. To gik ma paro gitimore ema miyo jonyuol bende bolo nyithindo, mamiyo nyithindo bet gi kuonde mar hatari sana nikech gibedo gi chochni mang'eny. Mondo gimany gigo, ong'isi ni idhi manye kanye. Jonyuol gi bende wawacho niya, sani kaka piny nitiere, kuonde made jonyuol nyalo yudo gik ma ginyalo timo mondo ginyiew gik monego ginyiew gi kaka pads, bech pads kata kidhi e duka sani beche nitiere atama malo kata ka Kenya wacho ni pads nego bed 0 rated ma tax onge, ushuru nego kik ketie, to pod iyudo ni ma beche tin mogik. Iyudo ka ma beche tin mogik paket achiel nyalo bet siling 45. To kin ng'ama tiyo mondo yud 45 to gi nyithindo kata 3 to imbe dware mondo yud paket kata 3 for nyathi achiel and then yud meki samoro jok moko ok nyal yudo gik machal kamage. E gin sirikali wacho ni mondo girang gini mondo gikony nyithindo machal kamago e skul mondo gigochope skul. So jonyuol obolo nyithindo, sirikal bende obolo nyithindo, e gin wan gi chandruok mantiere gogi. To Easter Kenya ka bed ni nyalo riwre mondo girang ne nyithindo ratich gi mondo gibed e skul mondo giyud gik makonyo gi mondo gibed kik gimany gik moko mopogore opogore, nyaka giriwre gi jok moko, nyaka ka jo boda boda kata jopuonje moko e skul kata jok moko oko mar skul kuma gintiere ama kuma gidakie. Mano tij janyuol, mano tij sirikal, to ken tij nyathi matin nikech nyithindo gi gin jo higni wachako higni 9. Nyathi machako higni 9 ok nyal chako tich karango gik machal kamago. Yet sirikal nyalo keto budget mopogre manyalo yudo nyithindo gi te nikech ging'eyo under social services nyithindo mok nyal gi jok manyalo. Easter iwacho wach mar triple threat ma achiel kuom gi en landruok mag kute mag ayaki, machiel en lwenje mag kit chuech kata sexual gender based violence, to machiel en gamo iye ma oew kata teen pregnancies. To no aneno report mar migawo mar thieth miluongo ni KDHSS report 2022 mawacho ni nyithindo mapok higni pok ochopo 18, nyithindo 98 yudo kute mag ayaki e juma. Mano nyiso ni gin nyithindo 14 pile ka pile. Maendi nyalo bedo ni okel gi weche mag mbui nikech koro lony manyasani nitiere kaka nyithindo somo gik moko to gineno ni bedo gi boyfriend ni gima ber, ambe koro tinda sepong, koso maendi en sirikal moko osetiyo maber koso jonyuol. Gimomiyo gigi wayudo ka data no wuok en nikech sani koro sirikal oketo ni ji nyalo dhi e od thieth mapimre ma koro wang'eyo gigi chon ne gin makon manopand ma ok wanyal ng'eyo. To gimomiyo samoro gigi timre en nikech sirikal oketo ni Ministry of Education
nego bed ni timo gimiluongo ni sex education ka nyathi pod tin. Ma ka nyathi ja higni 9 nego chak nyise kaka dende chal anda kaka obodongo. An ing'ise kaka gik moko chal. Koro ok wach ni bad manners gi dho ngere ama mago gik jok madongo. Ing'iso nyithindo idwacho gi dho ngere ni age appropriate. Kaka iki chal kaka puonj nyalo bet. To wayudo ni sama onego tim gigi ok wapuonj nyithindo kaka onego wapuonjgi kaka ginyalo ritore. Nikech samidongo science wacho ni nitie gik mogibo winjo ibo bet gi gimiluongo ni dho ngere ni sexual attraction. Ibo rango ng'at ma chwech ne opogre gi mari ama chwech ne chal gi mari kaka opogre. Koro kaka ibo range ibo tie gi gimoro ma imiyo mondo idwaro riwri kode ama ihere to kok inyis nyathi kaka onyalo ritore. Ama ok ipuonje ni gigi inyalo rango ng'ani kama to kata kirange kama ok ochuno ni nyaka itim gik ma iparo ni dendi dwaro. Mae kaka inyalo timo gik mopogre kata ka dendi timo kama. Ok wang'is nyithindo to waparo ni gibong'e nade. Koro gibo rango gigi e mbui ni ginyalo yudo gik puonj maber to e mbui ni bende nitiere puonj mochochre. Koro ka wadwaro puonj maber nego warang ni curriculum chal nade. Nego warang ni otwa wachang'o. To nego warang ni e mbui kae gik ma ikete mbui mage ma nyithindo nyalo rango ibet gi nyithindo mondo imbe rang kata ka simbi nyithindo dhiga kama kanye mondo girang gik mopogre. Nikech chochni bende wayudo sani nikech sama nyithindo sama gibet e stage ni nyithindo moko bende wayudo ni sani jonyuol wacho ni gin nyaka addicted to pornography nikech onge ng'ama puonjo gi gik miluongo ni sex education gik ma inyalo maber gi gik maricho. So age appropriate gik makare gi ik mar ng'ato nitiere curriculum tiere kode kanisa gi kuonde mar lemo bende nitiere kaka giwacho gik moko pondo ma ok ikwed ng'ato mikuong ng'ato. Kuonde wa mar mier bende nitiere kuma iwacho gigi. To kwatim kaka nego tim. To Easter ing'eni higa mani kare ni kama wach lokore nikech ndalo moko nokel wach moro ma dho ngere iluongo ni sexual reproductive health education to ne en ywak kuonde te jonyuol nowuok mager ka giwacho ni an nyathina ma jahigni 10 pod tin mok adwa nopuonje gimoro amora. To sani to koro piny olony ma gin gi lony manyasani samoro gidonjo mana e mbui to gineno gik ma ok onego bed ni gineno. Koro higa mani kare ni en higa mane monego puonje nyithindo? Wapenje jonyuol ni gin to nopuonjgi ndalo mage. Wapenje jonyuol ni kwarango gima ka wawacho e kitwa gi timbe mar joluo. Siwinde ni chako puonj ji e ang'o e siwinde. To duol ne puonjo yowuoyi ang'o. E siwinde ne miyo madongo ema ne puonjo nyithindo kaka chwech margi bet, an sama chwech margi lokore, gima giboneno, an kaka ginyalo ritore. So mago ne ntiere sani to waweyo gik mane ntiere chon mane nyalo konyo tayo ji kuonde mopogre. E gin wayudo ni sani arita mar nyithindo bet matek nikech waweyo ni skul. Ka skul bende wacho ni mano ok tijgi, tijgi en curriculum gi minsko. Oweyo kanyo. Koro nyithindo ohoyaye ma nyithindo onge kuma gipuonjore koro giborango e mutandao. E mbui yamo ka ema giborango kaka gibowinjo. Nikech onge ng'ama duong' mwadwa chomo wachni. To serikal bende ka wacho ni sexual reproductive health rights nego bedi e katiba ntiere kaka wach ni access to quality health care article 43. Quality health care ni nyalo bet mana ko puonji e wach dendi kaka inyalo ritori. To en mar jote. Easter neno penjo moro nitiere ka endi wacho ni Asam Kouko
wacho ni aneni maler kendo Ramogi ler seriously nyakwar dogo cha omenda kete mana kanyo. Wacho ni ana wuoro ni pile pile en mana girl child. Why not the boy child? Nyathi ma wuoyi to bi wuoye kama. Be nitiere kibaji moro ni dipo ko mi nyathi ma nyako teku kabisa makoro wicho wil gi nyathi ma wuoyi. Adwa dwoko ni day of the boy child be nitie. Chuo be lorange doge gin ma wacho ni nitiere gima iluongo ni duol. Mano yang mondo chuo bondo lose gi yowuoyi. Chuo koro ringo kuma nogo gi lose gi yowuoyi gi odiechieng gi bende nitiere igani. To chuo weyo chieng mano nego ket ni mondo gi los gi yowuoyi. To koro ka mine koro wacho ni wan koro chieng ni wan lose gi nyiri. Mondo jonyuol te olose gi nyiri bende kaka chieng mano yang ni yowuoyi igani. To koro iwacho ni ang'omyo koro iwe mana mar nyako. Nyako bende dhano kaka yawuoyi bende dhano. Okay. Odiochieng ni en mar nyiri. Kaka nitie bodet kata December koni bobet December 3rd en odiochieng mar jok mantie gi ng'ol mopogore opogore. Koro chuo orange odiochieng manoket mano yang maler e higani. Mar yowuoyi mondo gin bende giwuog gi migawo mopogore opogore e gweng' mopogore opogore mondo gibede gi yowuoyi e duol. Kaka kawuono bende ne wan gi siwinde maduong' kane waloso gi nyiri. To Easter ka koro watieko mbaka ni kata nyoro nan kericho kanya ng'ini kanye kamano yange odiochieng' mar dhialo nyathi ma nyako ayanga kawuono. Winjruok mane mano wuok kanyo nikech koro anto nan kanyo nyoro inta ng'ini nin kanyo kawuono. Winjruok mane ma diwachi ni nowuok maler mangiso ni koro mae kuma wadhi chomo bang' ma. Winjruok mano wuok maler. En wach mar ria pesa county ka county nyaka national government oyango pesa mondo triple threat ni kaka ne gibete conference in 2019 miluongo ni ICPD 25. Mano ne conference mano ket mopogore opogore and conference of the issues of population. So ICPD 25 no yango maler ni nyaka wabed gi commitments. To national government gi county government no wacho maler ni e wach GBV mano wach mar gender based violence. Kuonde popogore opogore boket kuonde ma ji botimo puonj for prevention to spaces kendo mar rescue centers ma ji nyalo dhi kabuoro bende boket kando. Ma counties kata awacho counties ma chal mar Kericho nyaka ma Kisumu osiketo nyaka kuonde ma gibodonate lo ma ibonate mondo kuonde gi bende obedie. So no wach kamano ni policies nyaka bedi mopogore opogore. Okay. Apart from policies wano wach go gi pesa mano wach ni county ka county dhi wacho. First ladies be no wacho ni gidwa keto gimi wacho ni puonjo mar first ladies forum or first spouses nikech tinde ben wan gi first husband. For first spouses forum bondo wacho ni gibotimo leadership and mentorship of yowuoyi nyaka nyiri. Mondo sama yowuoyi gi nyiri dongo nego puonjgi kaka ginyalo dongo. To bende gik makonyo ji e yo mapogre mar education. Mondo jok mo oyudo ka gichwanyre ma giyudo ich kachon. TVET spaces mondo jok man nyalo dok e school nikech education be no yut ni konyo ji. So kair education kae be no wach ni gibok konyo ji mondo kata kichwanyori ti nyalo dok e school ga TVET mondo yud skills. Okay. And magi no wach ni oket kando mar ji te to particularly kawuono mar nyiri ma oyudo ka ok gitieko school nikech giyudo nyithindo ma gipango to kata ka giyudo nyithindo machon. Koro gik machal kamago nitie. Okay. Mondo e school weche dhi nyime families be no ngis ni ochak puonjo gi loso gi nyithindo. Nikech ka families ok los gi nyithindo wadhi yudo chandruok. Okay. Koro mago social education manyalo timre e udi. Okay. Mage mano wach kawuono. To koro ka gigi otimre ka omenda nitie to jotelo nitie to service bese nitiere to wabo yudo ka triple threat ni wanyalo